Masiaya kotelnegi kod jakombi Elisha Okuku ong'ado mar siro gavana machon mar kaunti no Colonel Rasanga ne dhi e laro kom senate yiero ma 2027. E bwo riwruok margi mar Pioneer MCA CBO giwacho ni dwaro margi en ni mondo Rasanga ochung' e lo Josiaya kaka seneta, gino ma Rasanga owuon bende orwako. To an kaka joma notiyo gi Rasanga ng'ama wase test, ng'ama wasebedo go machiegni mane watiyogo mwanyalo endorse ni kaber to nego dhi legislate kendo oversight gik masiaya en Colonel Rasanga Makamoth. Apani ka wacho mano to onge rach moro mwatimo. Wan wabro chung' kode, wabro sere, wabro dhire mondo dhi. Omiyo wakwaye ka onene ka en dierwa ka ne wuod ruoth igol wi oko mondo wasiri mondo dwar kaka chuo dwaro. Joma nitiyo go mambeseni moko waneno ka ni senate kucha. Kendo dongruok matimore Siaya ka ok onego waewa ni ng'iwa ng'iya ka jok manodong' kucha. Ji duto nosedong' nyaka gavana matiyo sani diere moro nopoko osedong'. To kata ka nodong' pod noduogo timang'o otiyo. Obendo ng'iye ni kata jok ma koro nosetelo Siaya moketo foundation ka gin ga kanye. Siaya inyalo riemb mana ka ji go mbaka. En marwa duto jobed piny jogo mbaka mondo jowuoth adi achiel. Kinda dwa make sure no by next month or so, within 3 months, waromi kendo ministers kande bendo bedie mondo wanen to wanyalo tayo Siaya nade nikech ok wanyala bet to waneno ka gik moko ok dhi kaka onego dhi. Sawa koro an ka giluonga tabiro to era neno ka giwacho weche mabeyo to weche mabeyo kowach to ok nyaka lwa